Jatend piny Kithure Kindiki osingo twak kod jagaba jet ma pacho ka Margaret Nyakango ewi ywaruok madhi nyime e pok mar omenda mar basari. Koloso Nakuru e kinde chenro manono chenro mar gedo mar chiro mar Dundori e kar chungo bura ma Bahati. Kindiki wacho ni dwaro mag nywanda omenda duto mag basari agula chel biro kelo pek ne jopuonjre mochando. E Januari higani jagaba jet Margaret Nyakango ne ochiwo chik ne tend kor gwenge mondo chung chenro mar kao omenda mag basari manoket thenge ne konyo skunde mag primar, sekondar kaachiel kod kuonde tiegruok mamalo kelo ni tend counties onge kod thuolo mar chik mar siro skunde makamago. Hawapaswi kuzuiliwa kupeana basari. Kama kuna basari inakuja kupitia ofisi ya MCA ipeanwe. Ile inakuja kupitia mbunge ipeanwe. Ile inakuja kwa ofisi ya governor ipeanwe. Ile inakuja kupitia Ministry of Education ipeanwe. Controller of Budget will engage with that office to make sure that bursary issues are streamlined. Na sisi maendeleo ambao umetupatia sisi hatuwezi hama kwa serikali. Hapa Dondori hakuna kitu kingine wanajua ni hiyo shamba system. Na tunashukuru sana kwa sababu umetuwezesha, umeweza kutatua hayo.